Kopogore gi mano, jodolo mag kanisa mar AIPCA e hoho mar Okak okawo josiasa ma Thurka mondo obed piny kendo obed kod winjruok mar kwe e pacho kaendi kaluwore gi ng'anyo mosebedo katimore e pacho ka mar mondo mi kik Kenya chopie e okang' mano mar lweny mano nenore e pacho kaendi bang' yiero mar higa mar 2007 kama nyaka ute lamo moko nowang'. Giseyo tim ma josiasa thoro timo e kuonde lamo mar chung' e altar kagigoyo siasa kagiwacho ni mano nanyiso rem chiwo luoro makare ni kuonde lamo ma pacho ka. Ka bende gikwayo josiasa mondo oluw ranyisi mar jatend piny Kenya machon Daniel Arap Moi mane ok nyon altar ni timo siasa to bende ne ok ogo siasa e rombe mago mag lamo. Ne giwuoyo e kinde sigo John Mwangi Maina kaka jadolo ma aluora ma hoho mar Okak bang' jadolo mane ochung' ne aluora no ne odhi retire. And let us not join those people who are putting furias on their heads, because furias cannot change the economy. We are going out to even destroy the economy even further by trying to go into the streets and shouting slogans, putting barricades along our roads. Our opposition leaders, even if they have an issue that they want to address, there is a better mechanism to address these particular issues, not banning the nation. Because we must show the whole world that Kenya is peaceful. Jod Bura, Embakasi East Babu Owino, olero midhiero